En adier ni riwruok keteko jofwambo oyango riwruok margi. Jang'ad rieko ne jatend piny e weche mag uchumi Jaoko Oburu kwayo were mapacho ka mondo ugoko kendo ratichgi e piny owacho kinde ma yiero maduong' mabiro kendo en mano makayo machiegni. Kowacho ni rowere kwan gi thoth manyalo kelo lokruok e telo mapacho ka moloyo goyo koko e mbui kod bago ng'anyo e piny. Kane olosi kinde mane olimo jokanyo mag bunge la wananchi e boma ma Siaya, nomedo jiwo chung' margi motegno e siro piny owacho ma manywanda kowacho ni mane riwruok manyalo nyago olemo kaluo bang' balo gi piny owacho kuom thuolo malach. Gie kinde no, jatelo nojiwo jokanyo mag bunge la wananchi e counties mopogore opogore mondo owuo kod duol achiel kowacho ni mane duond jopiny e kor gwenge kendo jotelo owinjore ochik itgi ne gima jokanyo mag bunge la wananchi wacho. Erokamano, adwa kawo thuoloni mondo Yes, thank you. In nyathiwa to mana kaka wacho ni cheridnwa patrol. Kendo Siaya ka kawuono awarwako mheshimiwa Ramogi. Riwruok wa mane jakom owenwa no e rapar maduong' ma jakom nowenwa nyaka warite. Kama intiere chung' malo bi wamakre wan ne jakom owewa watiyo e gima iluongo ni broad based sirkal. En broad based nikech wacho ni oriwo ji te. Ma sirkal moriwo ji te, an ang'e ni nitie handshake mang'eny maseneno e Kenya ni, to ahinya kada mane jakom otimo kapok odonje ma. An ok ang'e kada jayuech achiel mane ondike sirkal no. Sani to sirkal ni oyawo thuolo. Koro wan wang'iyo kuma jopiny, kuma youth nitie. Ma sirkandu youth. Kik ubed mabor. Beduru machiegni kabisa, wang'ad rieko wane kaka dongruok.